Luoro mako chuny jodak magweng' ma Lugulu e kar alwora ma Mawe Tatu e kar chung' od bura ma Lukoyani mayudore e kaunti ma Kakamega bang' lee mosebed ka ichich godo ni ondiek kwach mosebedo ka chando jodak oyudi. Kaluwore kod Rajab Kasim, nomako nyithi ondiek go eko 3 e puothgi mar oduma ka min lee go eko to nenore ni notony moringo. Jodak go eko osebedo ka ywak mokalo kendo wacho ni kwan mar rombe 10 osenegi gi lee go e gwengego. Kar kamano jalup ruoth ma Mawe Tatu Moses Shiundu wacho ni apisa mag lee mag bunge KWS osechopo kanyo mar ng'eyo matut e wi lee go kendo kwayo jodak mondo bed motang'. Ona yangu hii mnyama sijui kama ni huo ni mwingine, ilikula kondoo 13. Chenye inatusumbua sana ni shughuli ya hawa wanyama kukula makondoo. Lakini kuna ndugu yetu hapa anaitwa Jukuse ameshika hawa wanyama. Tukiangalia sisi naona hiyo ni mnyama ni chui. Naomba watu wa KWF wawe mara kila wakati wakitutembelea kwa ajili huyu mnyama anasungukia hii area hii sana. Amekula makondoo ya watu, anaruka anaingia saiti ya Bungoma, anaruti, bado hajasonga hajaenda mbali. Ninahimiza tu watu wetu wa Lugulu kwamba bado huyu mnyama tunamsaka ili tukaweze kumpata, na tutakapompata tutaweza kumshika ili akaweze kurejeshwa kwenye pori. Na watu wetu wazidi kuwa macho kwa hawa wanyama ni wanyama hatari.